Rowere kaunti ma Siaya ojiw mondo oriwre kanyakla kendo los grube ma ginyalo tiyo godo yudo omenda mag dongruok kowuok e agulu mar piny owacho. Jatend migawo mar somo e kaunti ma Siaya Otumba wacho ni grube ema nyalo konyo rowere bedo thuolo makare mar yudo omenda mag dongruok. Otumba oloso e kar tiegruok ma Mahaya manie kar chung' od bura mar Rieda, kama bende jaod bura ma kanyo Otiende Amolo nokawo thuolo mar chiwo sir mar somo kokalo e agulu mar CDF. So let's encourage our youth and especially the girls to take advantage of these opportunities. That also goes to our principals. Please encourage them. There's a lot of money that is coming to the counties for youth development. We are releasing bursary to the principals for the continuing students. The students whose list we had in the office that we had given bursary last year. So we have used that list and received the form 4s who have since left your schools to give the current check that you will receive today. Adwana nyisu ni en morwa nikech kawuono kapoka biro ka awachako gi Nyakongo National Polytechnic ma bende nyocho seyaw bende nyithindo nitiere gin be nwa miyo gi basari donge ber. Koro ing'eni gigi kanwa chako gi to jomoko ne wacho ni mago mana siasa koso kamano. Sani nyithindo somo Nyakongo. Sani nyithindo somo kanye Mahaya. Hello? Kenda ng'iyo list mar nyithindo go. Jomoko poko ng'e mit gigi. Unjo West Asemba yie kodu. Nikech kuom nyithindo 60 ma madam wacho ka. 56 nyithi West Asembo.